osiemno ni makosa manotimo en ya to koponi wambe samoro wacho mapoko winji jok mosiko mawuoyo ni jopiny odhi gi jogo siwuok e chama mano miriambo mapoko dwaro waloso chenro kendo ka waseloso chenro yo moro makare bende network ma watimo zoom ni ok ber ahinya koro abeda one on one studio erokamano kik oganda wa roch pachgi ni samoro wajumbe mane giyiero samoro we tije mane gitimo wan wadhi on their behalf mondo walaw gigo mane gidwaro gima ne onego jogo tim nonego ng'iyo wach niya jogi nyicho dhi menyo donge kamano bang' higa achiel higni ariyo Mheshimiwa Mark Nyamita ne dhi manyo ang'o mikelo donge adieri bang' higni adek ng'ane ne dhi manyo ang'o manikelo to wan kaka oganda Luo jatendwa mar siasa to pok olokore be pod ok dhi lokore machiegni erokamano ahinya Mark Nyamita mano jaod bura ma Oriri ochiwo ler yo ma en ong'eyo kendo yude yo moro makare mano kotenore kod chal mar wach manyaka sani bende osebedo kacha kamienjo kendo kakwako